Arwaki ni machiegni e weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny William Ruto gie sani ni romo kod jokanyo mopogore opogore e sekta mar arita e pacho ka. Ma timore mana ndalo adek kende tok ng'anyo mar rowere mag Gen Z manochan dhiale godo jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda 2023-24. Thor wach mar romono en okenge minyalo keti mar neno ni arita ma pacho ka ochwal e rang'iny mamalo kod yore minyalo ti godo e nyayo kwe e kind oganda Jo-Kenya. Tim mar obila ma tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo en achiel kuom gigo moseyudo seyo ahinya kowuok kuom josiasa mopogore e pacho ka, jotend dinde, riwruoge makedo ne ratich oganda kaachiel kod oganda Jo-Kenya. Nyaka sani ji maromo 19 oseyudi nowito ngimagi kaluwore kod tulo manobedo e ng'anyo ma tich adek tarik